oboke mondiko statement ni Governor Gladys Wanga goye. Sangwenya gibende nyaka yud kaka chiemo. Makmana ni ka ng'ato odhi ondiko gimoro e wi. Masa mori neno ka gima ng'ani ondiko odhi oyanyo kata ng'ato wacho ni governor ondiko gimoro e kinde gi VOJ. To an gi ratiro mar nyise ni gimindiko ni idwa dhi ahinya. To ka weye maling' to tiende ni gino nitie. Mutruok madhano wacho ni nitiere ywaruok e kind UDA gi ODM Kaluo. Koro wawachni ni onge UDA Kaluo. UDA norumo Kaluo sama broad based government no losi. Samoro kinya yie koda inyalo tamori mano bende pachi. Nekech bedo ni gin go ofise Kaluo gi jotelo ma orito kombe mopogore opogore ma nyalo nyiso ni mago office Victor. Iwinja mago office. Office inyalo loso ma dongeni duond bucha ginana chik ma duond bucha wacho ni mondi ibed duond bura nyaka ibed go office ginana e county 24. Nitiere jotelo mane nitiere mag UDA machon ma pod odong ma pod gin gi title no. Bak mana ni kasa manyocha ODM through jakom no biro to jatend piny ne ng'iyo ni to ere ng'at mane nyalo chungo. Sani ka koro wapenji. Sani ka okel impeachment motion midwa gol godo jatend piny. Rigathi Gachagua okele. Obiro dhi manyo jotend UDA Kaluo koso biro dhi manyo jotend ODM. ODM man gi jood bura mowuok Kaluo. Mano yier nyaka seche mo wawuoyeni. Emomiyo lweny mwaneno kama e joma be samoro dwa tero wi Raymond Omolo matek nyaka kwe wiye. Jok madwa thuyo Raymond Omolo gi Wanga, ing'eni Raymond emonego ti gi Wanga. Ok Wanga matiyo gi Raymond. Wanga e governor moyiere county ma Homa Bay. Isedwaro wach koro wacho ni awacha. Wanga e governor moyier. Nyalo bedo ni gin gi rem gi mamoko to konego gikel gini e public. Sama dhano wuok ni koro ging'anyo ni gini e ndara nikech Raymond. Wang'eyo Raymond nitiere gik manyo otimo go fukune mawuon otimo mondo okonyo mondo liete ogedo opunyo nyithindo dhi loka. Sama koro wagolo gigi waketo gi e mbui mana kaka Ken penje cha. Dongo ganda moko gibiro penjo to kare ng'ani nja tiyo gi pesa piny owacho mondo mi otim ang'o? Mondo mi otim gigi. Donge yedo ka gini nyalo dhi kethone. Sama koro joge yuaye mondo dhi odonje e siasa nikech wan Raymond ne wang'eni en jatich piny owacho ok wang'e Raymond mago siasa. Ing'eyo ni koyie mo donje e siasa to siasa en tugo marach. Kacha cha onge leny. Siasa bende ok dewi e ng'ato. Kisenyiedhori ni bire pap to koro ji ulo ni aula. Koro ji wacho ni awacha mane momiyo kichung'e kibiro ng'e ni kare wuonu monyuoli ni ok nonyuoli. Kare nonyuoli gi jaksi moro ma wiyo ba maya loka kocha. Kisewuok e siasa. Koro ka Raymond pod ni e opisi mar piny owacho to joge gi nyaka bendo nyisi obed gi horuok matin. Kik gibi gidwanye gi weche mag siasa gi. Ka nitiere giminyalo goye mbaka, tigoye mbaka. To mae bende momiyo ineno ka gima wawacho ni show of leadership bedo maonge. Mbaka moro nyowuok ka eni pod idwa dhi sidh ng'ato ni Kingpin koso. Chair mar Luo Council of Elders. Iluongo nang'o? Ker mar Luo. Koro ing'eni kata gini onge to koro josiasa nong'eyo ni nitiere weche mane gidore chien kacha. Koro ng'ato dhi keto wach e dhogi maonge. Wach mar okwan wang'eni ker nodungi randa. Koso nitie ker moro mane pod imanyo. Ker moro mane bisidhi wan macha mbaka mane ok gore. Koro aparo nikech joma winjo Raymond jok machiegni kode. Kech ang'eno dich kata ang' agone ok obi mako to be ok en tija mondo agone simu. Jok machiegni kode nyaka draw line mondo kik giywa Raymond Dr. Raymond Omolo gikel kor ka siasa koni. Ni mar koni kokele to nyaka lonye lao cha. To koni kisebiro to koro jogi kidhi akidha. Jogi koro ulo ni aula kako onego ulni. Gladys Wanga bende gi joge gi. En bende mondo mi ging'e ni to koni ka nitiere ber mwanyalo yudo mantiere kocha. To kik gony jogi ahinya. Mondo mi gidhi girakre gi samoro gi ng'at ma ginyalo ketho, ginyalo dhi ketho gima ber man kocha nikech sama Raymond Omolo kata ka joma dwani ang' gole tijno. Kiny ko gole tijno ba ok ibe yudo. Ang'o mi yudie? Samo dhi ogole to jok mano okonyo gi nyithindo mamoko gi. Gin kama nade. Emomiyo koro kama wantiere ni wadwaro gimiluongo ni a show of leadership. Bende ng'at moro kech ing'eni
bedo gi sangwenya 500 kata bedo gi dhano 500 ma ine e wi gari nja naneno moro bende ni e wi gari gi ji auchiel onge kata ng'ato ding dara tembo fwafwaya embo rama ni ji ohere bedo ni ntiere thuolo makoro nego beni wagoye mbaka kaka oganda ntang'o ma wadwaro gima wadwaro ni wanyalo yude ka wantiere duond bura ODM nikech duond buche to bende mikawo godo piny kibiro kendi kamae kata kore igo mbaka ni kora nawuok oko ni an gavana awuoyo oko kae ng'ama winji onge kisami wuok oko to uonge twech achiel mar oganda to samoro kata mana kom mineno ji laro magigoye mbaka mar deputy president no bende jatend piny dhi ng'iyo ni afadhali kare wang'iane ni to Kindiki ma samoro kata gi baro ni to wanyalo dhi yude Mount Kenya mabathe cha to joluogi koro wanyalo kawo gi kachiel achiel nekech idhi manyo mana ng'ato momoko motwere kaweyo ne jowetega mano oganda momoko kendo manie twech achiel to oganda manie twech achiel ne jatend piny bende ong'eyo ni UDA to ne Rift Valley ni korgi kocha mabe kata kikone ni ng'eni wamako ni piny tembo ong'eni piny mimako kuno onge mak mana ni ji bende nyaka chiem emomiyo party gi nyaka yaw badgi malach democracy mantiere ODM mano to koro mar jo ODM kama Ken wacho samoro ka ng'ato ne ochung' ne oko oriwo ng'ato mano en wach mar adier lakini yiero koro no oserumo dhano no osegwere remo no osechwer kasipul remo chwer ugunja dhano ogore ere kaka dhano koro nyalo ng'iyo ni to higni 2 ma wan go ni manyoja komo wewa gi tudruok maber gi sirkal ni wanyalo maximize nang'o ang'o mo wanyalo kelo malo mondo mi ka koro sama joka yware nikech king'iyo western kucho weche mag Goldija joka duong'o wi jatend piny kidhi kocha rigi ji goye monge kama oyweye koro wan ni ere kaka wanyalo fundore mwanyise niya wan kaka oganda wan bang'i te koro ywaruok to gore agoya ka etidole mondo mi sama dhano wuok kama tinyalo yudo ka gik manie dwaro gi waparo ni pile ni jatoko ok ng'ong'ne to kama ok tok ne jadoko be riek embo ng'eni ma tami amiya to uonge ung'eni sundu gweno ntami lakini okone gichame ero kamano koro kodhi ofwenyo ni okone gichame to wibo moko kiny koro ywak okonego jowa gigi kamo giki makoro tong maneja komo wenwa ni koro wabukore wachuore godo ni koro wabukore ichuogo jomoko joma bei jomoko dwa chuore godo josiaya kiny bende ko wuok kanyo to chako donjo e weche mag clan kiny ochako donjo ji gore e wechegi kaeto weche mag otiko to wawe jopiny obiyo amua kendgi ma gimoro ni ng'ato dwa sudo e butu Mama Aida Odinga Mama Aida giwe monde ng'ato dwa sudo butu buru ka kata jok wawach ni koro katieko ok ji tema nyocha tero dhoko poda mane dhi ywago jakom asewacho ni kendo jomoko noketo dhoko gawo wigi mana mondo minegi godo nikech ng'ato tero dhiang'o poda to kiny to wuoku oyanyo Raila Odinga manyoko odhok moidhi ywage godo kinyo ochunku oyanyo oganda luo manyo wacho no wito ng'atgi mae ni chung mwanyalo chung godo wang' achiel ka jo siasa ong'eyo ni gichungo okadwa luongo ni guogi gi nikech mano ok dhok maber lakini jogo magiketo mondo mi ongam jomoko gi nyaka koro gilos godo ka gin gi ywaruok gi to ginyalo loso oko ma ok owuok e lela ma samoro koro gikuodo wi